Aero kamano kuom ketera Mugi TV ka endi koro buch jopiny chakore sani. An gi Honorable Eddie Oketch ma en senator ma Migori. Ero kamano ahinya kuom miwa sechegi. Senator nyaneni ka tiagas osaso wang'i e ng'anyo. To koro ng'anyo ni jodolo kwayo mondo we ng'anyo no. Mane gima nyien mogik ma giwacho kawuono. Be en gima unyalo winjo kaka jo Azimio? Erokamano Trevor, mokwongo ago Nyasaye erokamano kuom miyowa kinde ma kawuono mondo watwagi. Bende ago joka nyanam bende erokamano ahinya kuom chopo sama chalo kada magi chopo kuonde opogore mondo mi giwinj wach baka mwadago kaendi matin. Tang'eni weche mag ng'anya mag koro mako piny kabisa. To dak ng'agone joka nyanam duto erokamano. Goganda moko joka nyanam ma jogo eko mag supporters mag Azimio. Nikech ncha gidhi e ng'anyo maber ma gitemo giketho mwandu jomoko. Ang'eni kuonde moko ne polis otemo go ji tiagas, to joma ne ng'anyo samoro igi owang' to bayo kidi kumoro kamane polis to goyo mwandu bar ng'at machielo. Mano en gima ok odhi kare, kendo gombo ni mano chak timre, kik waketh mwandu jomoko. Sama watimo ng'anyo gi eki, watim gitima gi kwe. Omiyo agone joka nyanam duto kamano kuom wuok galamuro mang'eny kabisa ma gitimo ng'anyo. To jogo eko maluongo ni mondo ng'anyo owe, jodolo ma wuoyo mang'eny masano ka wuoyo mang'eny gi jodolo mosechut dhog gi bor kata mosekete suk e State House. Nikech ineno ka jodolo moko bende nitiere ma pok odhi e State House mochuo dhog gi bor mang'iyo weche kaka gin, manyicho wacho ni weche mag ng'anyo gi eki ber nikech ngima japiny osegik kuma koro tek kabisa. To bende kanyicho ineno ka kambi miluongo ni Ipsos otimo weche mag statistics. Gidhi ginono weche kuom jopiny e Kenya mangima. To gibiro gi namba moro ni 62% kata tamalo 62% wacho ni sirikal mantiere ni endi ok tim gigo eko maber ne japiny. Omiyo nitie shida maduong' Kenya. Koro nitie jomoko ma osedhi State House kaka jo kanisa kata kaka jotend lemo, to ichulo dhogi bor to giwacho gima State House wadwa mondo giwachi. Kata kawuono neno kaya chande ka ng'ato ni mbunge ma Nyali, Mohamed Ali, oketo ni embe kawuono en jatend jolemo, to ang'eyo maber ni en ja UDA, ma en mjumbe moja ja UDA, kawuono yie luongo ni jalemo. Omiyo mano ok en gima kare. Ng'anyo ok en gima rach. King'iyo pend chikewa 37, ng'anyo kete katiba nikech sirikal kiloso kaka japiny ne boss ma sirikandno endo. To sirikandno endo omi power kata teko mar bedo gi magina kata mar bedo gi bonde. Omiyo seche moko ko gik ni koro ok onya winji, tidhi ng'anyo gi muolo mondo mi owinji. Koro me joma kwano mondo ng'anyo wegi eki gin jogo eko man thothgi gin joma tiyo gi sirikal, to ok gin jodolo kendgi. Nitie kata mana wabunge ma bende osechut dhog gi bor gi State House ma koro osegal pachgi matin, ma bende kwano mondo ng'anyo gi kowe nikech gin bende gitiyo gi State House. Giwacho ni ng'anyo no ok dhi konyo